Kimba ka watieko oganda luo ikreyo machal nade ne rwako mwandu mapono dhi wuok e sirkal masani thoth jotelo bende odonje kikete kaka wach mari mogik ka watieko likruok mar rwako mwandu mar sirkal kamano mwandu mar sirkal no koro bia jikomo e nyidho tikele kendo wuon mwandu wuon masani kos mwandu gin mag piny owacho but nitie jatelo mantie biro Nyanza kendo obiro launch programs manyien to bentie moserumo mang'eny awacho nitie karibu projects ma dhi 43 ma active across Nyanza Luo Nyanza gi sechege ker biro mwalo biro Migori nono mamwalo kocha to bobo bedo Mabei tarik 1 dwe mar 6 Madaraka Day odiochieng'no Nyanza biro bedo ni host ok mana Homa Bay kende apani by that time budo ka projects mang'eny osebedo completed so waket mana environment obed ma monya maber ma ogine mo dono maber ma koro gik moko nyala donje makare yeah and waber joma muol wanim matin magrwako ntiere ajanama so nam kocha ntiere chon kana watindo ajanam to adongo dho namba 2 adongo sakwa Wichlum tina inyadena adok Mfangano koro chon kana wando nam sakwa Wichlum ntie mono liwana paka godhiambo so gibiro ka ging'elore ni Cleophas paka biro ka ng'elore madongo ngani koro nyithindo matindo ko yiene gidhi nam nikech ginyalo tho ka paka dongo nduku lakini wayudo trick moro mane joma nwatugo no puonjowa ni kineno ka paka biro aiti maduong' cha kong'elore ne tichunga tiketo wiene so apaki nimone iwinjo wachno Cleophas kamano kora apaki nimone kora paro ni to kadok Mfangano ba puonjra ni kinyaga bal koro donje inamun binya nimo gika tiwuo gi kocha koro wanim matin gi sechegi mondo warwak gi chunywa duto osiep ma e kindwa sani kotel ne gi Jakom Raila Amolo Odinga to gi Ker William Ruto mondo projects omed biro joma mane piny owacho be makre lwedo gi many opportunities mamoko mok mana mag this projects mabiro launched kech kagi makre lwedo to mang'eny nyalo timore ne yudewa gi minewa ne ogandawa be ji nyasumore paro kata mana weche mag employment opportunities nyaka ji gombaka nyaka ji makre joma nie kanyogo gichak makre